mar osuru makinde ka kinde mabende koro dwaro mondo gana jo Kenya otim en gino mamedo mana keto ngima bedo matek pacho kaendi. Oloso bende wi meto mag osuru wi mwandu mantiere pacho kaendi moting'o kamago eko matiyo kod teko sitima kawo yango ni omenda medani mondo chulo wi mwandugo gin mag koro biro miyo weg mwandugo ok yud ohala moro amora ewi ohala magitimo. The Jubilee government borrowed an average of 700 billion annually. This regime borrows an average of Kenya shillings 1.4 trillion annually with no corresponding development or services. Dear Kenyans, let us now look at the Punitive Finance Bill 2026-2027. This is the worst finance bill in the history of Kenya. It does not deserve the light of the day. The bill is deeply detrimental. It increases heavy taxation pressure, doubles compliance pressure, and escalates household costs. Ndara juma manyien chieng' chariyo mar dhi nyime kod ng'anyo margi mabende koro kwedo gedo mar kar reso jotuo mag Ebola e gwenge gweko mana nyuki. We are not going to back. We are not going to put down our tools. We are going to be in the front line. On Tuesday, we are going to be back on the streets. We are going to meet there at Central Park, Kano Ground, and we are going to make sure that the day is represented very well. Nilikuwa arrested on Monday, watu wa maandamano ya Ebola, whereby tuna advocate for hiyo facilities kuja hapa na nyuki, because like from my own experience, nikiweza kuwapatia experience pale remand uta realize that watu wamefinyana sana, so in case Ebola ikiweza kuja hapa Laikipia Ketmaino margi e pesa magi yende gweko magolembe mar neno kanye ko ni gibedo kod aluora man kanyendo kod suya kata muya makare akwayo makamano oketi kanyendo kod jopith mag kothe mawuok kar chung'o bura manyakach e kinwa bende ne gibagoro mo margi mar hingo do chieng' makamano endo e sekondo primary mano endo mar Bugo. Daniel Kokelo atiyo gi migawo mar Cereal Growers Association. Tree planting or the World Environment Day is one of our key agendas interventions magwa gi community. Kendo wajiwo jopuonj, kendo wajiwo nyithindo ni wabeduru jomohero pidho yien. Adieri yien ber kendo yien loko aluora mar kama wadake. Omiyo jopuonj duto te, puonj duto momiwa kawuono mar aluora marwa, warit gi uru kendo kamora mara wantiere, wane mwabed ni wanyiso ranyisi mar kaka inyalo pidh yien kendo kaka inyalo rit aluora. Ngani masi awuor, aja nyuol Bugo Comprehensive School. Wan kaka community and the school as a whole, wamor kabisa, kendo an kaka janyuol, daher mondo akwa jonyuol wetewa, wabeduro ng'ala manyime mar pidho yien, kendo mar rito yien maber, nakech yien is a very important features in the community, kendo konyo e yore mang'eny. Environment manigi yien, environment makata naturally is very beautiful, kendo oneno maber kabisa. Amago timore kinde ma county no ma Mombasa to jodak ka achiel kod joji aluora makono ne owuok oko mar jalo duche makamano kama bende ne gipidho kanyo yien tielo moro mokanyal pa 150 ka giyango kanyo e koni mano ne achiel mar kedo kanyo endo kod lokruok mar futo mar koriamo ka achiel kod chal. Na katika kazi yetu tunafanya pia inatupa changamoto nyingi. Tunaposafisha mitahani kuna watu wengine wanatushikilia mapanga, kuna wale wanaobeba takataka ovyo wakitupa mabarabarani. Jopuonjre ang'wen kuom jopuonjre abiriyo mabende ne otony kinde masira mar mach mano muoche sikunde nyiri mano ma utumishi madore wengego koma gelegele gikone to koro dok pacho dichieng' ma kawuono niendi bang' yudo thieth kar thieth nendo ma Jomo Kenyatta atimo mose kar thieth nendo ma Kenyatta madore kanyo bore Nairobi kucho ka koro jopuonjre chiko mabende tudo kod muoche mar mach mano timore sikunde nyiri no ma utumishi ne osechwale nyim doho ma Naivasha ka koro kinde niendi idhi nyime kod dino negi kuom ndalo 21 kama bende nonro matut pod dhi nyime e gino endo mabende koro dine kelo muocho mar mach maket kod mane sikunno endo. I have come to visit our children who unfortunately witnessed a very disturbing incident at their school at Utumishi Academy. They are lucky to have come out alive. They have scars. I know the scars will be reminding them of that day, the horrible day. But it's my prayer as a parent that they heal and thank God that they are alive to continue
chasing their dream. We want to encourage and appreciate every one of us who has been with these kids, who have been walking the journey with them. They have given them support, they have given them both moral, physical, psychological support, and the treatment that they have gotten, we believe, is going to enable them to continue their daily lives. We want to also appreciate. We will be undertaking source works, raising main water treatment plant for Matu and pipeline laying from the NYS camp all the way to Matu, a distance of about 30 kilometers to serve the Matu urban area. Then we shall also be extending sewerage infrastructure in Kitui urban area, and also some improvements of water supply in Wote town to ensure that the two county headquarters have improved sanitation and water services for Wote. And specifically, it will ensure that, one, there's consistency in the school attendance, because some schools in those specific area, sometimes they close schools because of lack of water. Communities, of course, we want now to reduce the distance to water to at least a minimum of 2 kilometers. And this mega bulk water supply to those communities will ensure that there is a sustainable socio-economic development within the ASAL counties, mainly Kitui, Machakos, Makueni, and Kajiado. Yena mar mondo miya make gikanyo janeno mar Kala TV kata kamano kik dhi mabor kod wang' jowi mari med mana kete wang' jowi mar Kala TV ne chenro mamoko mabeyo mabiro nyime. Oriti masani nyinga en Tracy Ouma.